connected. Wachak gi wach mar junior school. Junior school marwa nigi tabu. And in tabu ma is clear nikech gik mane wapango nogwenyore matin katelo odwa lokore. Sama wuoyo kodi ni apani nasenyise ni I'm a senior consultant mar World Bank. One of the assignments ma deal godo kiwe mar transition to the university mabiro wuoyo bang'e en mar junior school. Ne anyiso gi ni gima mondo watim mondo wakony junior school. Andalo mana dhi school kata kane wadhi gima nwaluongo ni A levels. Jopuonj ne wan go mane jo diploma, mane wa Sereba, mane wa Kagumo, mane wa Kenya Science. Kane gisetieko 3 years magibedo gima koriwo na approved teacher status, ne gipuonjo wa nyaka A levels kendo ne gin jopuonj mong'ith sawa sawa. Koro nyiso jogi ni onge gimomiyo waketo ngima matek e junior school, wa focus on nyithindo. Jopuonj manyicha puonjo nyithindo gi primary. Ke jopuonj ne puonjo nyaka standard 8, just junior school odhi mana 1 grade above standard 8. Wakaw jopuonj mo qualify mondo water fogi moluongo ni upgrade. 1 year igachiel itimo gimilo ni blended. Gidhi e colleges. Kamano. Gidhi e colleges to during holidays within 1 year gidhi wuok gi diploma. Ka gisebedo ka wuok gi diploma to migi thuolo mar puonjo koro both primary nyaka junior school. Jogo are qualified, they are flexible, gin empathetic to nyithindo go eko. Koro program no dhi mbele nyocha wa allow me to say na a convince nyaka jo World Bank muye ni the first cohort gidhi chulo negi fees. To mondo wa deal with that crisis. Sani nyojo TSS identify about 38,000 man gi C+ and above. Monego bene dhi mbele. Ma personal kam samo wuoyo no presence no nie ministry. Jo KICD osekwayo pesa kuom jo ministry mondo migi pesa mondo wadhi wa revise god program mar upgrade mar diploma. Which is not ma ok dhi teko sama ng'eny. Mondo jopuonj gi oter mondo jopuonj gi deal with issues ma junior school. Manyo ne gisene no fuok mantiere. En gima nwasepango chon. Makata program mar upgrade nwaseloso kani pok wawuok. Koro sani wa adjust mana matin. Gimoro ni wakawo nyithindo motimo graduates. Manyocho kodhi through the competence based curriculum a university. Kato wa post gini gidhi puonje junior school. Gin gi degree, headmaster marito gi maybe as a diploma or certificate, attitude is a problem. Nyithindo gi bo ginyal puonjo nikech they are not trained. Ana japuonja bedo trained kaka japuonj secondary. They are not trained mondo deal gi nyithindo mathindo gi at that empathetic level. So that program dhi mbele kane an gi powers na ta dhi nyiso ni let us forget about C+ and above. Wakaw nyaka jopuonj man gi C. Nikech they qualify to proceed to diploma. To daktari kagi mane gima dhi konyo e junior school. The problem kadwa wuoyo mang'eny nikech wan gi jomoko ma e system makati pimo ne gik moko gi winji. You see, daktari, this is the problem. Gini kirange nikech Yesu wacho ni ma en achiedh nade to gima timre sani ero wacho ni midhiero nitie nyithindo gi pod chikre chika nikech lore gi japuonj mamako gi. Pora bire senior school. Adwa nyisi ni in my view gi bende somo mwaneno kakwa interact. Senior school nie kama nyalo wacho ni kisungu ni is in a very good space. Jopuonj senior school are available. Facilities are mostly available. Kaniti challenges, so gin challenges me nyalo bedo kata une CBC kata une program machielo. Gima timore senior school sani number 1, kudhi e curriculum manyien, these challenges will always be there. Koro kik wawuonde ni matimore gi nyien. Gimineno makore wacho ni chikruok ni is what we call flexibility. Mane gik manodwaro ni CBC obedie, mok ni ka ng'ato se tere pipe moro matin to kinyal leng'ori. En adieri ne jopuonj nyalo wacho ne nyithindo gi yom. Mana nyalo bedo adieri kal gima se wacho junior school nendo. Kabiro di tooling mar jopuonj mar senior school. Ang'e ni akia koda jowage te un jopuonj. An kana dhi train kaka japuonj. No puonjwa duto pedagogy methodology mag puonjo te. Makasa mana dhi teaching practice kane supervisor na biro to yudo ka keto nyithindo ma magi discuss to magi penjo to magi collaborate tinyisi ni mane learner centered approach mar puonjo.
Kana bedo posted e school, odhi nyisa ni dwa ne column mara mondo dhi malo. Adok e lecture method. Apuonjo mane wapuonjora kenda. Jopuonjwa mapuonjo sani gieki, methods go gin godo. Gimonego timre ni retooling ema koro ok ang'e kaka itime sani. To retooling onego bene en mana nyiso gi ni yawa. Ang'e nyithindwa gi namba gi to ng'eny. To kitiyo gi method kama, sani koro temane tiyo gi method kama mondo wadonje new curriculum. Mano ok dhi chikore from A to Z. Waluonge ni en a continuum, en process mabiro dhi mos. To miyo gima wacho ni giyude research no, mago are all possible kendo gin gik madieri. The question makoro bedo ni